CDF ok bi mi MPs. Gimomiyo ok bi mi MPs nikech Supreme Court nyocha osewacho ni CDF ok en constitutional. Ing'eni tich MP and the parliament kendo discuss bura, kendo discuss chike manyalo konyo jopiny. Management mar funds onego bed executive. In fact, Supreme Court nowacho ni pesa ni onego ter ni county government, or county government kata national government o create a coffer manyalo timo tij CDF ni tok ni bedo managed by MPs. Nikech tich MP king'iyo constitution and representation, legislation, passing laws in parliament. Onge kama constitution owacho ni MPs onego bed ni manage pesa. Emomiyo pesa ni ne Supreme Court owacho ni koro onego bed manage either by executive government kata counties. Koro gima national government onego tim ni gimoro nitie mane nitie BBI mane idwa ni mondo ket CDF ni a constitution to be controlled under the national government. Nikech there's a lot of conflict. Nikech ng'amo bedo ni rito chike ok onego bed ni be manage finances. Finances go onego bed ni kele counties and then gibedo named. Mana kata ka sikunde mane gero ka. Pesa no will just come but it is obedo managed gi governors ok MPs. Emomiyo akia ni MPs gibiro yudo pesa gi nade ka chik ka court nosewacho ni pesa ni ok nyal yudo. Nikech sani law society njo sedhi e court moyudo injunction ni pesa no ok nyal migi. Emomiyo ka gidhi golo treasury gine minister mar treasury cha gimano gitimo nono nikech chike mogine court mowacho, court manyocha omiyo Ruto presidency ni ema be owacho ni ok nyal miyo jogi pesa mar CDF. Koro ok nyal wacho ni presidency ma iche court omiya ni en ober lakini CDF to koro ing'eni nyaka koro wachiwa kata nikech mano biro be disobey court order. Supreme Court en court maduong' e Kenya kama kosewacho ni CDF no kunego mi MPs. Ng'ato konego chak dog wacho wach more parliament ni pesa no nyaka miwa nikech pesa no inyalo tere counties makony development ma inchi nitiego. Erokamano.